Jodak Manyakweri sub-county Manyatike dwaro mondo omi piny owacho ger tesend obila e chiro Manyakweri magiwacho ni dongo mapiyo to arita kwe ok berie. Jodak go wacho ni arita dwarore motegno e gwengego nimar en dag ohala kaluwore gi bedo ni ogoyo tong' kod kar pur mar ochele maluwa Kuja Irrigation Scheme kod kuonde kunyo mula. Giwacho ni gisebedo kod pek e weche mag arita nikech gionge kod tesend obila machiegni manyalo konye kedo kod maundu. Nyakweri en center mabiro madongo to dongo mapiyo kabisa. Ariche ka nitie sani pur mar mchele gi the other side be nitie ohala mar gold. Koro luwore gi pur mar mchele gi mwandu mar gold. Koro kama ji machiegni ma ji nyalo dhiye en Nyakweri. Koro kama pesa osebede nitie jomoko mabiro mayom mana ne ng'ato dhi omanyne to ka oseyudo to biro obi omaye. Koro wagombo ni kaber ahinya nikech waneno gik matimore e Nyakweri njore bedo mang'eny kabisa. Koro ka police force nyalo bedo Nyakweri nyalo duoke insecurity ma Nyakweri ang'owa piny. Nyakweri anya wacho niya, Nyakweri en center madongore. Ki compare go gi ka centers mochien moyaka mono kuongone, Nyakweri dongore sana. To gima anya wacho en Nyakweri kech en kuma dongre oting'o ji mopogore opogore. Jomo nigi paro mopogore opogore. Oningo obed gi miluongo ni ang'owa police post arita kwe oningo obed jo arita kwe oningo obed godo gimoro kotimore sani mondo kan police chop ka biro kawo muda